Ng'ato nyalo goyo dala gi dhako mapok onyuomo. Dhako mapok onyuomo mano to ne ogogo dala. Nyaka iter dhok. Kech koro idwa go dala. Mago koro timore kawuono. To machono to nyaka. Chono kata ne uonge dhiang' dalau. To wete gi wuonu nitie. To ibet mana piny. Ng'ato golo dhiang', ng'ato golo dhiang', ng'ato golo dhiang'. Idhi nyuomni. Kata in kich maonge wuon. To ibedo piny. Iwuoyo, igolo dhiang', idhi nyuomni. Ma kinde machon ne dak igo dala gi dhako mapok inyuomo. Ne nyaka igo dala mana gi dhako misenyuomo. Dhako ng'eni kapok itere dhiang'. Tigo kode dala. To pok inyuome to osenyuolo nyithindo 2. Onyalo dhi. Kodhi to ok ilaw ndache. Ok ochiegi mano mosiepni. Nyithindo gi nyuolo ma uksayi. Ka ng'ato dhi onyuome to kae gi nyithinde.